Duol mar riwruog jodongo duto ma Kenya okwa jatend piny William Ruto mondo mi ong'uon ne jalupne Rigathi Gachagua. Jodongo wacho ni thicho Gachagua e telo nyalo medo mana hinyo piny Kenya. Otelnegi kod jakom margi retired Major John Seyi gikwayo jood bura ni kik chwal mach ewi wach mar Gachagua. Amani na uhuru, raha tupate na ustawi. We expect Parliament and the Executive to exude unity and engage in peaceful dialogue to promote peaceful coexistence of our diverse people for the welfare of our citizens. Hasa wakati huu ambapo uchumi imetukalia koo, imekalia koo wananchi, wabunge watulie, watulize boli, waweze kumaliza hii maneno kwa njia ya mazungumzo. Tayari dalili ambazo zinajitokeza katika sehemu mbalimbali ya nchi hii sio dalili nzuri, ni dalili ya mgawanyiko. Kwa hivyo wabunge kama watu ambao tumewachagua na wana majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, yao ni kupatanisha na sio kulete mwanya mkubwa ambayo inaweza gawanya nchi hii. Palipo na wazee, Palipo na wazee hapaharibiki neno, asiyesikia la mkuu atavunja guu.